Hai, wadonjane weche mag tuke ni kocha mar Harambee Starlets Odemba ogwelo jotugo 30 mabiro timo ikruok ne tuke mag manyo otiko mar pinje Afrika higa mar 2024. Odemba biro kawo ting' mar tayo wakeini mag Harambee Starlets bang' kocha mane tayo wakeini Godfrey Oduor wuok kendo riwore gi Nzoia Sugar. Jaloyo Valerie Nekesa matugo ne sikund sekondar ma Madira Girls kaachiel gi Quinta Oweti matugo ne club mar Kenya Police Bullets gin moko kuom jotugo manoluongi. Nekesa noloyo gonde 37 kuom tuke 22 mag division mokwongo kendo konyo club mar Soccer Assassins kawo lig no eko. Moko kuom jotugo matugo e lig maoko ma oyudo ogwelo gin kaka Esa Akida matugo ne club mar FC PAOK, Majolin Nekesa matugo ne club mar SK Slavia Praha e kinde mamoko bende. Harambee Starlets biro rakore gi team mar Indomitable Lionesses mawuok e piny mar Cameroon tarik 22 dweni e tielo mokwongo ka tielo mar ariyo tibiro bagi pacho ka endi tarik 26 dwe mwantiere ni. Bas mane maloro kidienyo mokwongo